mar DCP Rigathi Gachagua koro wacho ne jonjore mano mamonjo rombe mag kweth makero sirkal tesre gino bila marwakore kaka jonjore. Gachagua wacho ni migao kata mago gino bila mano marwakore kacha kaka jonjore mondo miyo ket picha mano mar nyiso ni jokwed sirkal ema nyayo tulo. Owacho mago e kind limbe mare gwenge mano ma Murang'a, kama bende owacho ni jonjore go moko kuomgi siro sirkal. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Ramogi Omolo. Na vile wanataka ni kuleta confusion. Dio walete askari waue watu, alafu waseme ni goons. Dio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons. This is Haiti militia style goonism. And it has no place in a constitutional democracy. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism.